to joma kawo tinggi gin widows. Koro nitie seche mwanyagolo mosebedo madongo mondo mi gidhi e jikon, tich mwanyalo miyo gin mana kata ng'ado alot mondo ging'e kaka ing'ado alot, gine kaka minego tedo. E wi mano bende tich mar lwedo paro ni e but orphanage kanyo wan gi vocational training center. Ka nyithindo moko qualify mondo mi odhi e university, gidhi timo trade skills kanyo. Ng'ama dwa dhi somo food and beverage dhi kanyo. Wan gi plumbing, wan gi masonry, wan gi electricals, wan gi tailoring, wan gi welding to gi mechanic. Koro gigi nwaketo ni nitie nyithindo moko ma wigi ok nyal chwalo kadhi mbele, but ginyalo bedo gi tich mar lwedo manyalo konyo. Erokamano ahinya.